gi kwe. Kambi timo nonro mar TIFA oyango ni oganda Jokenya onge kod yie gi chenro manyocha otim mar dayo dho jolar lemo mar jakom duol mar IEBC. Maendi biro bang' aput mane dayo dho jogo chwalo nyinge ne jatend piny Kenya William Ruto, makoro winjore ochwal nying ng'at achiel kaka jakom kod nyinge ji auchiel kaka commissioners mag IEBC. Lidio Keyo nigi ler mar wachne. En nonro ma otim e kind tarik 2 kod tarik 6 dwe ni, nonro motim gi kambi timo nonro mar TIFA mabiro mana ndalo buora bang' aput madayo dho jogo man kod dwaro mar bedo jakom kod commissioners mag IEBC rumo. Kaluwore gi nonro no, 55% mar oganda Jokenya olero ni ok gin kod yie kuom kaka ne ota chenro madayo dho jogo, ka gichich ni nodonjruok gi josiasa ka bende oyangore ni Jokenya mathoth onge kod ng'eyo matut ewi chenro mag IEBC. More than half are not confident at all that vetting process was completely without interference or favoritism. Only about a quarter, 23%, are very confident that everything has gone right in that vetting process. No bende oyango ni 41% mar oganda Jokenya dwaro ni jatend piny Kenya William Ruto oyier Anne Amadi kaka jakom duol mar IEBC. 23% dwaro mondo mi yier Charles Nyachai, 15% dwaro mondo mi yier Rastas Ethekon, ka 12% dwaro mondo mi Abdul Kadir Ramadan omikomno. And you might think that one of the reasons that Anne Amadi did so well is that so many women said they preferred her. But hardly any difference, just a 2% difference. 40% of men preferred Amadi and 42% of women. So the gender issue really didn't affect her positively very much. She must be the most mentioned person for other reasons. Maloyo 50% mar oganda Jokenya onge kod yie gi yiero mabiro ma 2027 kod kaka yiero ma pacho ka osebed ka itayo, ka bende 1/5 mar oganda Jokenya ema ni kod yie ni winjruok tiyo kanyakla e kind jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga biro miyo yiero no tim e yor ratiro. Nearly a third, 32% of Kenyans say in all three of those elections, 2013, 2017, 2022, the result was not correct. The highest proportion, but not a majority, of 36% think that that will make the IEBC's work over the next 2 years less likely to be fair, to do a competent job. Only about 1/5 think that it's more likely that this cooperation in the so-called broad-based government will allow IEBC to perform better. Jatend piny Kenya William Ruto korontiere kod ndala 7 mar puodho nying jakom manyien mar duol matayo yiero pacho ka IEBC, ka duol no to korontiere kod ting' maneno ni giduogo geno mar oganda kuom duol mar IEBC kapok yiero manyien ochopo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.